Madibede godo mana mapiyo piyo kapok wamulo thor wach mogik. Wang'e ni jatend piny Kenya bende chano limbe e piny mar China. Wawinj mana paro mano mar Murkomen kapok wadhi paro ma kamano. Okay. Gima atemo wacho ni ok wanyal wacho ni onge gima nyalo chungo re-election ne. To gima atemo siro ni watem keto ni ere kaka wadwa ni oti ka wase re-elect. Ok onego wang'i ni nyaka obed elected. Onego wang'i ni ere kaka wadwa ni oti. To mopogore gi mano, nitiere gima iluongo ni rwedhi gi nyirwedhi. Ka wang'iyo Raila Amolo Odinga kod William Ruto, mago rwedhi. Lakini ka waduogo wang'iyo Kalonzo, Eugene, mago nyirwedhi. Onge, ok wanyal keto gi kamoro achiel nikech ok ginyal. Ko, jogi adek te koriw, ok apar ni nitiere gima wahero ga wacho e siasa ni ok ginyal pong'o Uhuru Park. Ok apar ni jogi te koriw gi ma onyisgi ni koro luonguru jou, koro wadhi uru kata Uhuru Park. Tinde akia ni ji goye kure. Ok apar ni ginya pong'e. Mamiyo kata king'iyo ka William Ruto, kidwa ng'e ni ng'ato en a serious contender, tineno ga ko ng'at ma otemo adhirego temo mention e. Pok awinjo ga kama Ruto omention owacho kata ni jogi oluoro kata Raila. Kopok ochak luongi e podiums ma serious gi to nyiso ni pod umbgi pod ni piny. Ok ane ko ginyalo. Erokamano ahinya.